Wacho kisungu mowuok man Amerika, mano kisungu mapek. Ka wadhi nyime lek mar Kamagambo Adventist College mar bedo mbalariany koro chal ka gima dhi kachopo bang' komishona ma ochung'ne somo mag mbalariany timo limbe mare mar yango ka gin kod gige somo madwarore. Komishona no dhi chiwo lipot ne tend Kamagambo Adventist College e kinde ni machiegni. Higni osekalo mathoth kaka tiegruok mar jopuonj mar kanisano mar SDA ma ong'ere kaka Kamagambo Training College maidore e kaunti ma Migori manyo puoth ka owuok kuom duolo ma ochung'ne somogo mag mbalariany e pacho kae mondo koro ka tiegruok ni koro bed mbalariany. Lek ni kata kamano koro chal ka gima koro osechop machiegni bang' apisas mowuok commission no ma ochung'ne somo mbalariany limo ka tiegruok ni mar ng'iyo ka gintie kod gige somo madwarore. Limbe ni mano tim kod jokanye commission ni en okang' mar 8 kendo mano mogik ma itimo kod commission ni kapok omi ka tiegruok ni thuolo mar bedo mbalariany. Gima koro rito en duoko ma idhi gol kod commission ni. Team from KU came today to look at, one, do we have the facilities that can cater for university education? 2, do we have enough people to teach the courses that we want to be offered in this place? They really came to assess us to see our preparedness. Kenda ng'eyo ni jatelo marwa mar county kaka nobiro ka e graduation gimora mora ma Commission for University biro dwaro mondo county okonygigo obiro bedo gi chuny mondo mi okonygi mondo mi Kamagambo chung. Jatend ka tiegruok ni mar Kamagambo Adventist College ngire Rei Kisis wach ni kalore kod okenge magisegoyo geno nitiere ni e kinde machiegni ka tiegruok ni idhi lok mbalariany. Dream to have a university has been on and off, and several things have been done, but we are glad that today we have reached a level where we have been assessed and a report has been given, and there are things that we need to fulfill in order to get there. So we are very happy. There have been many attempts and there will be continuous attempts until we succeed. Poni Kamagambo Adventist College opodhi kendo koro bedo mbalariany mar East African Breton. Jalup Chancellor mar East African Breton ngire Jackson Safiri wach ni gidhi tiego jopuonjre e kose adek ma oting'o mago mag ohala, puonj kaachiel kod yalo maong'ere kaka theology. One is to establish programs in theology, but also business and education. We have received some comment, and we will continue in collaboration with the sponsor, but also the Kamagambo College to address those comments which were given by the commission. Geno matend Kamagambo Adventist College en ni kaka tiegruok ni koro bedo mbalariany to gibed kod courses madhi ne jopuonjre obedo mago mantie kod bidhruok makare kendo mago manyalo tiyo kod tiegruok magi e chugo tijegi giwegi. Era where there is lack of integrity, there is too much corruption. We need institutions that will prepare people to be different workers who will change society, so that at least if you are to say public officers are corrupt, you will meet one trained here who is not corrupt. And this is our purpose, to change society through knowledge, through training. Kenya has so many professionals with many degrees, but the issue of integrity is a big problem for this country. Apart from integrity, we also have the issue of job creativity. A lot of our young people are languishing with their certificates and degrees. In my almost 30 years of being an academician and a researcher, I can confidently tell you that we need to create spaces for our students, not just to interact with the academic. Yes, we are talking about the CBC curriculum coming in, but that alone is not enough. Jalonyi wechego mag somo ngiro sodhiambo wacho ni Kamagambo Adventist College ka obedo mbalariany to dhi keto yot e yore mag somo nikech sani Migori County mangima nitiere mana kod mbalariany marongo kende babede yudore e sub-county marongo. Miyo nyithindwa mang'eny nikech yuto matin ok yud thuolo mondo mi gidhi gisom nikech universities ni kuonde maboyo. E seche ma bende koro geno nitiere ne Kamagambo Adventist College idhi loki mbalariany, jodak e boma Migori bende osebedo ka koro dwaro mondo koro piny owacho koro ket mbalariany mamoko e boma Migori mondo giyud yot mar somo. Nyaka sani boma Migori onge kod mbalariany moro amora. George Juma, Ramogi TV.